no Joyce maduong' mogik en ni jatend piny owacho wuon no luongo jo opposition mondo omenye gi toche gigo motime mudho. Sani koro dwa chakore to gisechako gonduru. Sirikal otim gino monego bed notimo. Okony jopiny duoko garama mar maisha piny, bech chiemo piny, omi skunde wa thuolo mar puonjo tiego nyithiwa, omi universities thuolo mar puonjo jowa kaka nchene puonjo, kendo nyaka families maonge nyalo oyud thuolo mar puonjo nyithindgi. Ka wach moro nitiere ma sirikal ok tim maber, wan gi thuolo kaka jogo ma ne oko mar sirikal kata ma pingo sirikal mondo onon wechego. Koro wan gi thuolo kaka Azimio, kendo ng'ata ma ja Kenya maneno ka ratiche idhi rochi kata sirikal dhi nyono mondo okwed sirikal kata okwed sirikal mondo tim gino makare. Machielo en ni seche duto mwatimo gimoro mondo kony piny Kenya, kik wang'ie ni en mar ji ang'wen, commissioners ang'wen midhi kony rito tijgi. En ni ere gima ng'ato ketho mamiyo itimone gima chal kama. Bang'e mar ariyo en ni ka otimnegi kamano maonge ng'ama owuoye, en thuolo mar ng'ato motimo kamano mondo dhi otimne ng'at machielo. In bibro yudo kogoli office mana kaka nasewacho, kaka judge kada jang'ad bura, chieng' moro goli office kaka ng'atno ma tiyo ne piny owacho kata timo gik mopogore opogore. Penjo maduong' en ni ang'o mamono sirikal weyo doho dhi nyime gi bura moloyo ng'ado shortcut makoro ging'ado gidhigo e od burane. Mogik en kwayo hawi maber ne Ramogi TV, mana kaka nwasewacho e higa achiel nyaka nche ne uchak tich. Ntiere chenro maber ahera ahinya mar pur. Kidhi Kaluowa e Siaya, ng'atno mayudo siling 100 odiochieng' tiyo gi siling 68 nyiewo chiemo. Ng'atno matiyo Kisumu koyudo siling 100 odiochieng' tiyo gi siling 65 nyiewo chiemo. Tiende ni ok wanyal kano pesa, ok wanyal dongore, ok wanyal invest nikech ok wapur, ok watim, ok wagol chiemba wawegi e puothewa. Koro wajiwo jowa mondo dhi e pur, Ramogi TV mondo med jiwo kendo kelo chenro. Erokamano ahinya. Samaro maneno kama wang'o Joseph Owino mana mapiyo piyo wach ni mogika kotudore kod thuon wach mabende ne watwake okinyi makawuono. Yes, erokamano Joyce. Mokwongo kawacho katiko mapiyo piyo, en chik, en dwaro, en chik ni mondo owe jo constitution ni process mar golo commissioners no nyaka kala through parliament, to committee mana nyaka winj wachno en JLAC. Onge chik mokethore kamano. Namba 2, sirikal mar Kenya Kwanza nigi agenda magin ngodo mar mbeko piny kaka jakom no chako wacho migoselo odingo chako wacho chien kacha ni ngima tek. Wan ga agenda mar loso ngima jopiny bed mayot. Koro wakwayo mondo mi ung'iwa kendo jo Azimio ochek jo Kenya Kwanza kaka tiyo. Namba 3, katiyo kawacho ni en thuolo mar kwayo ne oganda nyithindo matimo penj hawi maber kuom piny magitimo. Namba 4, kando Jaramogi bende ka temo kwayo ni hawi maber kano chako, kendo wageno ni wabro medo go mbaka mang'eny e yo wan godo mar konyo piny kendo konyo chung' ma wan godo e yo makare through programs mokelo. Erokamano ahinya Philip Pande kaachiel kod Joseph Owino kuom kawo thuolo maru mar mondo mi ubi wabed kod twak marwa okinyi makawuono ahinya to kotudore kod ting' kweth maketo sirikal tes. Erokamano ahinya bende kuom kwayono hawi maber kinde mabende warwako higa achiel odiochieng' makawuono. Nyakore Ramogi Jwang' ne wagomba ahinya dhi mbele kod twak mar okinyi makawuono, mak mana ni thuolo marwa kata saa marwa manomiwa ema oserumo. Mano kanyo komolo saa 5 mar onyango, manyiso ni chenro mar MbakaOromo kaachiel kod Rupiny oserumo gi kanyo. Elo nyawadwa Sharon Ong'ao mabende oneno ni chenro ni obiro ni yo makare kaachiel kod Cleophas Oluoch gi jogo duto mabende oneno ni chenro makama obiro ni yo makare. Mano moriwo producer marwa, director marwa mar odiochieng' makawuono mano Alex Obado, jogo picha duto mabende wantiere godo kae, jogo mabende ochung'ne mako duol, jogo mantiere TX kaachiel kod nyadendi mabende ochung'ne wechego mag graphics. Wagono erokamano mana Rosie, wagono erokamano ahinya
kuom kete e Ramogi TV kendo imedo mana kete e Ramogi TV kaluwore ni odiochieng' ma kawuono chenro pod iye lach pod waikonu chenro mathoth ma bende pod inyalo medo luwo kata bedo ni chenro mar MbakaOromo rumo to pod imedo mana kete e Ramogi TV. Oriti masani nyaka waromo odiochieng' makiny. Nyinga Joyce Oduor.